wach no moumo iye pinya. Winnie in korka kori kichako kod wach ma John Paul wacho no winjo bed ni jo university ema seche moko imiyo pesa mang'eny to jo TVET imiyo matin to seche moko jo TVET winjo bed ni imiyo mang'eny to university imiyo matin. Kachiel kod pachi e wach ni mano mar banding ma osebed kiwacho ni kila kweda moro e university kacha dira nitiere kanye. Banding no winjo bed ni gole kose inene nang'o Winnie? An mokuongo a support new ni funding model masane ni endi banding mokel ni kendo ober sana Joyce kendo banding ni makunji mumi na nyisi ni jumi no kel banding ni mondo okony nyithindo nikech yudo kaka chaka ne Joseph wacho ni band one no ketne nyathi ma en total orphan onge janyuol ne te otho. Then band 2 en ngama ne nigi janyuol achiel mabe yuto nene ni piny ineno kaka no pangi gigi kaso bands mamoko goido ka janyuol ne bet nyalo yudo gin joma ni godo emomiyo no kel bands koro ngeni sama iwacho ni mondo gol bands gi eki mano dhi kelo nini kendo moro matek ngech koro ko gol gera ka koro chak jibe konyore mokendo alafu kenda winjo kiwacho kanyo ni etiyo nego bed ni wani miyo wa 15,000 to uni miyo 30,000 to in ko kidhi donjo nini kacha chande pok ing'eyo ni to nini gidhi bedo nade kaki donjo mayigo kacha poking'eyo ka fundings gidhi bedo kata gi pesa midhi yudo to gimomiyo be sirikal nokelo nini banding mine ni wacho ni gi pesa mar mbalariany gi pesa mar TVET opogore nitie gimomiyo nokelgi. Iwacho ni siro banding Winnie to mana kaka sewache motelo kata ni universities fund no yango ni nitiere jopuonjre moko makoro riambo ni jonyuol gi otho kodaka mar mondo mi oket gi mane band mokuongo kanyo mondo giyud omenda makore lach. Ang'o momiyo jopuonjre timo uledhi makama kalure ni riambo ni janyuol ni kata jonyuol ni te osetho to gima dok miya penjora ni kinde moriambo ni nikech ok inya riambo ni janyuol ni otho ka janyuol ni kia. Jonyuol be nitiere kod uledhi moro. Okay, an kada duogo penjo no mokuongo kik wariam ne nyithindo kende. Gini jonyuol ong'eyo kwa sababu nitiere jonyuol magin be magidhi giloso ni githo. Ginegore kendgi. Kaso gi complain wan mwanego gi jonyuol we guru timo kamano. Koro iyudo ka janyuol nikech odwaro ni nyathino okete band one to gin iyudo ka ni janyuol man godo. Koro en ng'eni yotne mondo dhi otim gini mondo nyathi nango bede band one kopo moingo nyathi moro ma en janyuol ne yuto ne ni piny. Sana an gi osiepa moro maboka bi wacho nyinge be gi mbalariany ma intiere. Iyudo ka en parents ge gin joma tie county. Tiyudo ko kete band one ten gi parents gete. No bedo nang'o uledhi moro no donjo kanyo. Kore makanyo wacho ni eti ka indi ngiro ni nitiere jonyuol manegore to pod gi ngima to ginegore ni githo mondo oyud nyathi no oyud opportunity mar bedo e band one. Koro ing'eni kana nini to onyisa ni eti yani enene band one kendo yudo 30,000 ten ngama parents gi nitiete kendo tie county kachacha. Koro ing'eni dugi penjo yudo ka nitie nyathi moro kacha to ma en onge parents ge yani onge go tiduka en modhi obaye band 4. Yudo ka nyathi cha sandore guchocho sana. Nyalo bedo ni